Kamora wara maintie jahera mar Lolwe TV heno tina maber arwaki makende maindi en chenwa pile pile mar kuku mar wach mabende wawache weche mag dongruok to moloyo mag weko manyalo konyowa kaka oganda ma wuok e Luo Nyanza. Omiyo kinde ka kinde watemo kelonu jogo weko molony mabende nyalo konyo achiel kachiel e weche mag dongruok. Thor mar wach otino makawuono wadwa rango weche mag dongruok ka achiel kod weche mag telo. Wachore ni telo maber ema kelo weche mag dongruok makare. Omiyo maindi e wach madwa twake achiel kachiel otino makawuono. Ka in kod ote nambone malo kanywero Facebook irwe Lolwe TV, Twitter to dinga olo kata at Lolwe TV. Abro miyo wendo na thuolo omoswe nyiso nyinge thurgi kaito bro dhi nyime kod twak machalo kamar waki studio sieto. Ero kamana inya. Moso ganda wa majulwo ma nenowa. Jo kanyana ma moso unyo kweuru. Ani luonga ni Collins Oneko asebedo e studio ka ndalo mose kadho kenda geno ni gik mano wawacho no donjonu maber. Yes. Koro kendo kawuono era biro neno siepna ni Jeff Odinga mondo wane anani ma ang'oma dhi mbele. Ero kamana inya Collins arwaki ahinya kendo amor ka ichake ka thuolo mari mondo chopo achiel kachiel e studio mar Lolwe TV mondo watwagi kod ogandawa. Jatelo ine jatelo mabende osebedo kawuotho e pinje mopogore opogore bende ine Kenya kaindi nyiswa ne kirango dongruok wa e piny mar Kenya to moloyo Luo Nyanza wa in inyalo wacho nalo kama wantiere sani. Mokwongo ing'eni wach ni en wach maber kendo amor ahinya mar ni luonga kaka wuono mondo wawach wach mar dongruok. Mokwongo gima jo Kenya onego ng'e ni pinywa ni en piny ma ni kar kende higni kuom pinje moluorowa Kenya, Uganda, king'iyo Uganda, Tanzania, South Sudan, kata kwa ng'iyo DRC. Wang'e gima timre South Sudan, wang'e gima timre Eastern Congo. To e Afrika ka sewuothe pinje mang'eny Jeff. Yes. Pok adwara yude piny maber maloyo pinywa ni. Wahere, warite, wadhi kode mbele. Gik mathindo matimre go to watem tieko dala kaka pok joma ni oko gonge ni ang'ama timre. Ero kama na nyaja telo winyi maber wacho ne piny mar Kenya wantiere maber mano awijo kae wacha neno ka weche mag demokrasia gini bende nitiere oganda bende ratiro margi itemo ni irito e yo makare e piny mar Kenya. Jatelo ka koro waduogo kuma ai ng'eyo maber kuma ai kod wuok Luo Nyanza. Warango Luo Nyanza gi gwenge mokio kodwa, warango gwenge gweko mag Western magolo yani kocha, warango gwenge madiere kaindi Central, warango gwenge mag Eastern. Nyiso ni to Luo Nyanza king'iyo wana dongruok marwa inyalo ni en kama chalo nade. Aparo ni gimokwongo en ni wasebedo kwa wach dongruok ni to ng'enyne wan matie yora kweda. Yes. Gimonego wakwongo wang'e ni dongruok nitie yore mang'eny. To nitie dongruok moko mwasedhi godo ma wegewa nochako e higni mag 50. Yes. Kendo dongruok gin kaka weche mag somo. Iyudo ni jaluo ni en ng'at mosetiegre malong'o. Wan kod skunde mabeyo kendo nyithiwa sani kata kaka wan giri wan bende wasetiegre mwayudo digri mane dware kendo watiyo kuonde ma wantie. Koro mokwongo kik wabede yora kweda mokwongo nwatelo mana pingo ni gik moko ok dhi maber. Nitie gik madhi maber awacho wach somo. Wang'iyo yore mag pur sani ng'eny joluo puro mang'eny moloyo to kata kidhi kuonde kaka Eldoret giri bende yudo ka nitie jodak ma joluo. Mar adek gik moko kaka land giri gik mane wase consolidate ji sani nigi title deed ji nyalo dhi dwaro loan e bank mane nyalo neno kaka gikonyre e yore mag dongruok. To mato kasewacho ok wanyal bedo ni wapuore mok wang'iyo to kendo en ang'o matimre kuonde moko. Ma wanyalo wacho ni nitie kuonde moko e Kenya kama chal ka gima nomigi chiwo mana kaka marwa ma Nyasaye nomiwa lowo to gin to chal ka gima kendo sirikal puodhogi e yo moro maber moloyo. To ka nyaka wang'e ni en ang'o matimre. Nitie gini e yore ariyo. Nitie mokwongo dongruok mikelo kod sirikal maduong' mar Kenya. To nitie dongruok bende manyalo chopo ne oganda moloyo ogandawa kod sirikal mar gweng' ma iluongo ni devolution. Kore mar sirikal ma central ni sirikal maduong' gimo wang'e ni commission mar Chesarem Chande ema notimo formula ma jobura nosedhi opuodho e parliament ma pogruok mag gik chiwo kata ma sirikal chiwo ne piny Luo ene formula makata Pokot, Turkana, Central giri bende yude godo. Kae
to koro en mana wan gi siasa marwa ma wantie godo kod kaka jo wanyalo dhi sero projects mang'eny mag sirikal manyalo biro korwa. Mar ariyo en mane yor sirikal mar gwenge. Mane modwaro ahinya jatelo Collins mar gwenge ni modwaro ahinya chon chande ni wayuak wacho ni woyo sirikal maduong sideline wakata keto wetenge sani wan kode e dhot gima ni e dhot yot molo gima ni e dirisa mane central government onyor ne en sirikal mani dirisa kujo ke dirisa kale tek to dhot kale yot sani en e dhodwa mwandu donjonwa Collins nyiswa ni to koro wadhi nade gi sirikal mar gwenge koro ka chiegni kwang'iyo ni e piny Luo wan kod Siaya wan gi Kisumu wan gi Homa Bay kendo wan gi Migori wan kod counties 4 to koka koso aparo ni counties gi chiegni yudo higa ka higa kuom sirikal maduong bilion 40 makia ni gidhuluo iwacho nang'o bilion 40 en gima kondiki to ok ndikre yo mayo no ng'eny no thoth to kiwacho ni jo Kenya teno onego bed ni yudo pesa wani adwa ni jo Kenya na mong'e ni pesa di mabiro owinjo maber komi ja Kenya ka ja Kenya kod nyathi monyuol sani kod ng'at matho sani siling 10 mano mana milion 400 nikech wan jo Kenya milion mano siling 10 kende kochiw siling 100 mano wan kod bilion 4 to komi ja Kenya ka ja Kenya siling 1,000 mane bilion 40 to bilion 40 ni ok chiwe ne jo Kenya te ma ochiwne ma jo Kanyanam kende ma paro ni gin milion 2 ochiwe Luo Nyanza tiene ni pesa mitero Luo Nyanza ni en pesa mang'eny monego bed ni timo gima ber moloyo kaka wasebedo kwaneno to nyaka wadog chien mokwongo mwapenje ni tang'o miyo gini ok wanene ananene yore moko adek wach yore go eko duto mokwongo jomo wayiero mondo dhi e od bura mar bedo governor ni be gin joma nyalo kelo tiyo gi pesa ni e yo maber mondo kony jowa maonge weche mag mibadhi maonge weche mag kano moke mifuku kata maonge weche mag wacho ni ani maka joka ng'ane okanyal loso korgi wemda los mana kata korwa koni mano mokwongo mar ariyo gima nyaka wang'ini to county council mokwongo chande nowewa kod jotich adi nowewa kod ghost workers adi to adi madwarore mondo ti tich nikech asewinjo kendo asesomo kendo aseneno ni budget mar county government ng'e Jeff ni county government mishahara michulo kende kuom pesa mane wayudo bilion 40 cha mshahara michulo kende amount to between 70 and 80%. Mano osara kapok wang'iyo ni wach dongruok donjo nade. Kore wach ni jo Kanyanam nyaka wacheka nena maber mondo wang'e nang'o. Pesa mimiyo mar dongruok ni en dongruok mar oshara koso en dongruok monego bed ni ng'at ma japur janam ng'at man tiyo tije moro nyalo yudo kaka sirikal marwa mag counties gi konyowa koro ng'e ni ma osebedo shida maduong' ne governors magwa ma onge kaka gitim taparo ni onego bed ni giyudo yore mondo shara ni odog piny mondo ng'eny pesa ni odhi e yore Collins kamano kapok idhi mar adek isekwana ariyo wach mikwonge wacho mokwongo iwacho ni jotelo mwayiero gi kinenore ni gin jotelo ma okang'eyo ni awach ni gin jotelo ma pod nigi kech kod ok nigi dwaro ni kech ok gitigo omenda ni mondo konjo piny mar ariyo wacho ni gima lit miwara ni omenda migolo mondo wadongre go atamalo 70-80 donje weche mag osara mano piny ma ok nyalo dongore Collins ka mar adek Jeff ipokatieko awacho wach jotelo mar ariyo awacho shara to gimar adek kendo makoro dogo mako dhoga waseyudo ni pesa ni bisa mori tiyo kode yo moro mok ber iyudo ni mtokni madongo mandalo ma Nyachai aparo ne minister nosewacho ni mtok fuel gasolas okodwa to wang' ni yud ni minister moro mar county bene ni magi Cheska to government embene na gi Cheska ma samoro dipoki paro ni ene ker mar Kenya to udwaro dongruok koso udwaro nyisruok koro kanyaka wayier priorities magwa nyaka wang'e kapo ni noyierwa kod jopiny
mondo watine jopiny. Yes. To gik moko mag ang'enge gi gik moko ma ineno ni ng'ane nitie kod Mag mtoka maduong' manyien moloyo gavana Makure, Yeah. ni to mare cha bondik 001 koso mare chondik 234. Yeah. Koro magi gik moko waneno kaka tiyo mar pesa ni bende kuom 20% 25% madong' kosechul mshahara cha. Yes. Nitie gik mwaneno kaka wuodhe moko ma ji dhi China. Nawinjo ndalo moko ni jomoko odhi ng'iyo kaka parliament moro mar assembly moro bende tedo kado mamit moloyo kaka watede Kenya ka. Yes. Koro magi gin gik ma jo Kenya onego petition wan wawegi omiwa thuolo e constitution marwa mar Kenya. Yeah. Ni kiseneno ka jogi tiyo kod pesa ni e yo moro mok dwarre. Riwre uru kanyakla, Yes. utim petition Yes. mondo jogi e kura makoro biro manyien gi. Yes. Mokwongo watamre gi to kaponi moko buodho nodonjo Yes. to warito gi kanyo mondo tim gi odogo lokre gibede jo kanyo magombo dongruok e piny mar Kenya Erokamano. kod e piny mar Erokamano nyako Lensa, winji ka ikelo weche gi maber. Wacho ni priorities wa are not right. Wakaw gik moko kar mondo mi warangi ni to od thieth ni bende nitiere yath, mano ok warangi. Kar mondo warangi to nyathi manie klas nyiri, nyathi ni some tie yien koso nyathi ni some ot, mano ok warangi. Bu kende ma nyathi ni somo ok warangi. To wadwaro ni mondo nyamburko mwaringo go to kone ni bele kaya to wacho ni oyo mineno maleny malicha macha Collins Onekwe makalo. Mago eko priorities ma ok nyal konyowa kaka oganda mag joka Nyanam. Collins kama dwani aduokie kende. Yes. En wach mane chako godi wacho ni telo maber ema kelo dongruok maber. Nyiswa ni wan kaka joluo Nyanza, wan wawegi dang wachare kum yiero jotelo machalo kama gikose paro ni sani oganda ochiegni dhi yiero Collins. Magi moko nyal pondo ne en adieri ni ga manyien oganda dhi yiero. Jotelo mwa yiero gi jopinye madang wacha koso iparo ni jotelo gi wuondowa to kwase yiero gi to gidhi ka gisechopo kacha chande to koro gichopo giwe weche mane giwuondowa. Siasa bedo ni en gima en siasa ni loso kani. Yes. Kod joka Nyanam masani winjo magi sani jogi tiegre. Yes. Ging'eyo ni to yawa gima Jauyomo wacho cha be en adier. Ben adier. To gima Jeff penje cha be en penjo maber. Yes. Koro gimokwongo mo wang'e ni sani jo Kenya osomo. Yes. Nyithiwa man kata kore e kor gweng', owetewa ma kata nodong' dala ma pod puro kuro, ng'eny gi jogi gin jomosomo. Yeah. Gisomo gazet. Ging'eyo ng'at mancho tiyo kodgi maber. Ging'eyo ni higni 5 mokadhogi. Yeah. Ndachwa mancha dhi e secondary school cha bende governor oselose. Ging'eyo ni dispensary mi wacho cha kata man Madiany, kata man tie Lwaka wawach korwa Rarieda kucho. Bende nitie yo moro moselose godo maber moloyo kaka noyude ndalo mane governor obiro. Yes. Koro mae manyalo tero wa mbele. Nono to siasa mar kechni. Yes. Ma wang'i miyo Jaluo siling 100, imiye shuka mar siling 200, timiye siling 50 no idhigo bas. To in ng'at madhigo kura ni ikawo sani ni dhigo kura mana ne ng'at madhi kwali. Gini nyaka joluo penjre maber. Jowa ma wantie go sani gi. Yes. Ok adwa wacho nying ng'ato. Yeah, okodwa wacho. Bende gisetiyo kaka dwarore. Yeah. Bende ji oseneno mtokni madongo dongo magiriembo gi. Bende ji oseneno ngima magidak ma ok ne gidak chon. Yeah. Bende ji neno ka ute thieth kata skunde mane giwacho ni ne gidhi loso. Bende giseloso. To kapo ni dhano e chunyi isewacho ni gigi ano kaneno. To yawa ng'iye jomiel mantie pap kagi. Iyier ng'ato nono uwere gi governor mosemi utabu aina. Erokamano nyako Lensa, osiepna moro bende kana video godo chieng' moro to nyisa ni Jeff jatelo maber en jatelo ma kirango kumodake. Kata in Collins kabire odi to obiro limi kaka osiepegi to kwarango kaka idak ka wan wendi to waneno ka ng'ato obiro kwa chumbi e odi nikech onge godo mano wich kuot ni in. Koro miyo jatelo be nyaka rang ni to an joga marito gi. Joga gi bini ge nindo kech. Joga gi bende gidhi sikul. Joga gi wanga pa magiringe be en wanga pa maber. Jatelo maber nyaka neni jok moluori kirito joluo Nyanza rito jo Kisumu nyaka winj maber. Weche mag tuo, weche mag somo nyaka losi makare. Kirito jo Homa Bay nyaka winj maber. Collins ang'eyo ni ok in ja siasa. Kata kamano ero wachomo siasa mar higa manyien. Sani eri waneno ka weche wuok koni kod kocha. Wan kaka oganda mag Luo Nyanza ok en miriambo. Wasewacho ni watemo ndi kendo wagombo ni mondo chieng' moro locho bi e dhodwa. Wayude ni ng'atwa achiel kuomwa obedo jatend piny owacho.
Okawacho ni siasa to nyisa ni in kaka ja Kenya, kaka jaluo Nyanza, siasa wa masani nenore. Kone okasani bini tire ogana upogoro masani koro tire lokruok mag ng'at wacho ni ane party ni aneno ka koro adwani adhie macha, aneno miya lemoni erika indi adwani monda wuogi weche gi waseneno. Nwanena babu na mwamba gini kocha, nyocha chande bene nuwa winjo gimane we Tangula wacho. Wacho ni kadipone gai mar kod, manu ngo sirela molo dingo chako chung, to neno ka dipo ka uyombgi weche siasa gi ineno no. Wach siasa ma Kenya to en kaka pile molo higni 15 wasebedo nyaka ne multipartyism bi waseneno kaka siasa ma Kenya en gima ikura rumo kawuono to ji chako campaign kiny to higni 5 ji campaign. Koro an gima nyalo wacho gimokuongo en ni party hopping. Yes. Party hopping ni ema kosa maduong' ma jotendwa mag josiasa kosonwa kabisa. Wach mar party hopping en gima onego bed ni wadok kuma nonego bed ni constitution nolosie. Wacho ni ok inyal wuok e party moro kidhi e party moro to pod in jaod bura. Gini incha winjo ni igo sei kata osegone sei to ken gima an kaka Kenya kaka ng'at mohero demokrasia ok en gima yiego. Nikech kata mana dhako mikende ot ok nyal dhi dak gi ng'ato nono to bang'e no to dogo wacho ni in pod in chwore. Mano kata machike mag Nyasaye otamre. Koro kaka josiasa dogo loso weche kaka ne gitieko wach somo chande. Mani dwaro ni kidwa bedo MCA nyaka ibed ja degree. Yawa. Ang'o miyo watero nyithiwa e skul? Josiasa ang'o miyo uduoko wachien? Gik moko kaka party hopping mane jo Kenya nosewacho through referendum ni okwadwa. Gik moko kaka minimum qualifications. Koro ineno kaka josiasa tugo gi ja Kenya. Ma ok ber. Onego bed ni gik mwase decide gi be kamano. To kaduoge wach ODM. Kaduoge wach kod. An gima neno ni winjo gima ne Wetangula wacho. To magi gik mane dhi time. Bende no buogi. An gigi nase wacho chon kata chindalo moko nantie nyaka londo moro ma KBC kucho bene na wache gigi magi gik manochuno ne dhi timre. Gimiluongo ni coalition. En coalition for a purpose. Coalition ni gidhuluo chutho Jeff luonge nango. En riwruok. Mar Kalonzo Wetangula kod Raila Amolo Odinga. Nen riwruok mondo higni 5 mag siasa mag Kenya odhi mbele. Opposition ok en sirikal man gi pesa. Opposition ipogo ne ma pesa manyama thin mag parties gi. To bas, koro kane giseriure, gin joma noriure to pingo sirikal of the day, men mar Jubilee. To gima nyaka wang'e ni sani wadhi e kura. Matiende ni ng'ata kuom jo coalition gi. Mokuongo, ginyalo winjre ni mondo gibed together mondo giyier ng'ata achiel. To mar ariyo maparo ni gima timre sani. Gin giwegi ginyalo decide ni mondo gidhi kuonde ma gidwaro. To ng'ato kaka secretary general ko resign mowe party. Kwani man en criminal offense moloyo kata party hopping. Ng'ato mo resign mowacho ni yawa tijni ohinga kata tijni ahingo. Jeff kata kamitiye ni ki resign ng'ato buang no bukre wacho ni in gi makosa. Joma resign go wegi uru gidhi adhiya gidhi dwaro mier moko. Koro kata chul gi pesa mondo gidhi gigo dala. Kata gikawo loan kuom jomo winjo ne gikawo loan kuom gi mondo gidhi gilos ndeche gi mabeyo. Mano onge makosa. To mancha dwa boga to nchen mar Wetangula. To nikech gik mowacho gin gik ma ji wacho jo Kenya wacha lingling. Jo Kenya wacho ni nyadi chiel, nyadi riyo, nyadi dek. Koro anto diriye mang'eyo. Didek cha mokwongo cha to dala ibe nyaka nego ligala. Koro sani ka jaduong' no segedo koro mar ariyo kod mar adek tang'eyo. Mokwongo cha to no dhi godande. Koro gima timre jogi gima no dhi owacho kanyo no an nobuoga nikech ne ang'iyo ni to onyalo bedo gi chir mare kendo gimoro no dogo tiyo godo e dho ngere kani decadence kiani ichopo peak mari ma en osechope to chalre ka gima jatend kod ni e down slope en mari oserumo
ene makoro mare biro mare nitie mare ene now showing manwa wache sinema machon ni now showing koro Matt was a very strong statement. Yes. Mangat mawacho ni weta ni gi MPs adi to ODM ni gadi mago material mano ne 2013. Yes. Sani wane 2016 wadong kode gachiel. Joma ne ntie ODM ndaloka. Yeah. Ki joka nyana mupar ni gintie moko bende wang'eyo. To joma ne ntie Ford Kenya ndaloka kikupar ni kan gin MPs adigo kikupar ni sani ok ginyal medre. Omiyo gik maweta wacho gin gik man ochuno ni nyaka wach at this phase of politics. Kinano kanyal nyiso ni gidhi kucho kaka jomoka winjo ka wacho. Mago gin gik ma jotelo mantie kodo nego bed kanyakla mondo gitem resolve mondo kodhi e kura kikwa bed kod weche mang'eny mopogre. Ka ng'ato dwa dhi mondo los mare bende ji kik make chien kod mashipe. Iwe ni imbi se konyo higni 4 Nyasaye ugwedhi kumidhieno. Mane siasa to mane demokrasia. Kore wacho ni magi gik ma nyaka timre waketa geta thuolo mondo weche makamagi kiodhi nyime nikech mano en demokrasia. Awinjo maber Collins ageno ni oganda wani wacho ni gimane ka wabedo kod pinti nyisa ni buogi en ni wan kod crowds kata wan kod oganda mathoth to gimane ipenja kende ni to Jeff, how do we turn these crowds into votes? Wach ni eri ente paro ni wanyalo time nade? Mato ncha neno Migori kendo bura mane jatelo dhi ka Junet Mohamed. Yes. No yudo gana magala woro mawe man to ma wantie Uhuru Park koso. Kendo ncha dwa neno Luanda Kotiato. Luanda Kotiato ka bende jatelo ncho kadhe ma kendo wanyori go no biro. Wanyori nitie kacha miwacho to viga man token to kara jomage madhiga ira. Wae wach mar Wetangula mane wacho jomoko ne gombo mana nene. Mano en bende nokueyo mana chunye. Yes. Wang'e maber ni jatelo nigi oganda. An gima nyalo kwayo kamora mora mi intie kata party mora mora mibiro gochone. To anta nyalo maloso e wach ODM. Yes. Mokwongo ibiro yawe mbele kaka wach IBC oserumo. Ibiro yawo mondo ji odoge for registration joma ok notime. Nyithiwa ma jo higni 17 sani ng'euru ni higa mabiro gin jo higni 18. Nyithindogi makuru lwetgi utergi e registration center mondo next year gibed joma nyalo gocho. Ka in ng'a duong' adult manose lalo ki gine mare ombuche yie kodogo yaw kendo idhi ka ombuchi mondo kik democratic right mari mar goyo kura utuoni. Yes. Mar ariyo kendo mai to muhimu kata moloyo kise kawo kura ng'eni nitie gimoro miluongo ga ni voter turnout ma kuonde moko ke wuok 35%. Yie mondi mondo kogwen chieng' goyo kura no iwach ni ma en chieng' kaka sabat obed kaka chieng' Sunday chieng' ni kawuono onge tich matiyo tije na moko go abro juka bang'e ora abro juko bang'e. Yie mondi dhi go kura. Koro gimiluongo ni go kura ni voter turnout ni wadwaro ni wang'ni wambende wabede over 80% mar joma go kura nikech kwang'iyo e kura mosekadho giwacho ni oyombo gi 200 gi 300 to kwang'iyo jomok nodhi go kura monindo kod kura e mfukgi to loyo 1 million. Temi ka jogi nodhi go kura sani di koro mbaka opogre completely. Koro ma e gima un jotendwa jotend kanisa kate ute wa kuonde mwabede messages ariyo koyawo kendo wadhi for registration. Kendo gimwang'eni ka chieng' kura ochopo imond kogwen idhigo kuchi idog dalani ikwe mos yae timo weche mag campaign e kuonde mwanya umembo. Erokamna nya Collins kendo bende nyalo paro ne giyier jotelo maber mabiro kelo dongruok maka giseyiero to kwadwogo ywak ni oyo jotelo mane wayiero kande weche mag dongruok o gimiwa e yo makare. Oganda wa oyier jotelo mabeyo. Collins kwatieko kwatieko nitie moro ma ila kura. To nikech ang'o ni higa ka higa kwa yiero jomoko to waneno maka gitimo the same thing. Koro ano kane use mar dhi goyo kura
Magi e joma wadwa nyiso ni gin moloyo gin e joma onego ter kamiti. Nikech gin kendo giwegi koseyier joma richo gin kende ma gidogo gigo koko ni to nwayiero ng'arach. To king'iyo adiera chutho ok ne gigo kura. Koro go kura maka ng'at nono chodhi tiwacho ni an to ok nagochoni kare momiyo ok nagochoni. An nang'e ni onge gimidhi timo. Nang'e ni in ngoro. Nang'e ni in ng'at modianga duka. Oganda wa nyaka wuogi gi goch nikech sama ok gigocho bende giyiero jatelo marach. Gine ma giyiero jatelo marach sama ok gigocho. Erokamano Collins kwa tieko Collins ka inde no kanto injera ganya no penya ni to wach mar Young Luo Professionals Association en wach machalo nade. Young Luo's professionals have been there from 1940s. Just like all Luo's professional. Moro kendo dogo wuok manyien. To nikech an ang'e ni joluo ting'a chako kod wach somo nikech mano e gweth mane wantiego mokwongo tik. Nwakawo lony kendo nwadhi e skul chon. To kantie Young Luo Professionals aparo ni chadwa neno nying jaragenya kanyo. To mano an anyalo encourage ni un architects. Join hands kod architects. Ka un engineers nyithi Luo join hands gi engineers. Kapo ni ina doctor or nurse utem dwaro kokas maruno mariwo jou man gi paro karachiel mondo uendeleza kazi maruno. To gima koro ng'ato dwa nyiso ni Luo Young Luo Professionals politically to mano ng'at mawuondo. Ka en a movement within ODM to ang'e ni already wan gi youth league. To kapo ni wan kod gender whatever to ang'e ni wan kod women league. To kapo ni wadwaro elders to elders nitie ODM ka. Koro Young Luo Professionals yakiani en a department of ODM koso en gima ne Tony Jaragenya loso mondo timang'o. Kapani ene monyalo duoko. Ene monyalo duoke. Nitiere moro mane oyaw kaendi machiegni mane oganda odhi jotelo mamoko mag Luo to emane wadwa ng'e ni to en nochakore mondo okonywa e yo machalo na. These professional movements osebedo kantie kuom higni. Ok en gima new. Taparo ni itemo ng'iyo wach laiko. Yes, mane urome laiko. Kaeto noyudo ka ma oyudo ka ni ji nosehinyre mathoth. Jowa moko nosetho Kisumu. Jowa moko Siaya kocha Migori be nitie gwandruok. To magi ne gin jotend Luo magin professionals. Kendo ne gibiro together ka gitemo wacho ni gik madhi mbele ni nekgo ok beyo. An akia jasiasa moro amora manopuoyo wach nekno. Kendo gima ne giwacho ni Kisumu ni wasegere gi lit chakre higa mar 63. Gigwa mwaneno masani gi ndeche mabeyo kata udi mabeyo go. Kapo ni watimo gimiluongo ni demonstration. Watime ndara. Tok ni watimo demonstrations watoyo dukni to bas bang'e investors bru luor mondo bi Kisumu mondo o invest kata lekwano. Ncha neno ka jaduong' Jojo Kungu ong'iewo boat maber masani ni wan kod a very big motorized boat matimo tuo mar Lake Victoria. That is a serious thing. Mani luongo ni wono Rock Motel. Jojo Kungu. Timo such a thing ma ojiji onego be ni puoyo. But now kakoro investors like George Menera nyalo bedo ni ji koro knyal timo such investments nikech ja Kisumu en Bakidi. An kanyo to na support those Luo professionals manodhi laiko. Na support them makanan gi thuolo. An awuone maneda mako microphone. Dede kanyo. Erokamano nyako Lens. Wach ni mogik ne oganda maneno maber kawuok e Lolwe TV. Wach ni mogik manyalo nyiso gigo mar dongruok mondo mi wan kaka joluo wabed joma nyalo konyore weche mag somo wabed yo makare wabed kod ngima kaeto weche mag dongruok machalo wang' apaya bende obed maber. Wach ni mogik ne oganda. An wach na mogik manyalo nyiso oganda en ni mokwongo wadhi e higa mar kura. Ubed jo adiera, ung'i chunyu, ung'i anena chien, ng'at manoyiero bende osetiyonu. An ka wach party okadonjie, nikech waseneno ji manodhi e Ford Kenya, kusetiyo maber. Koro ng'at maniyiero cha, wawe uru wach party, yier ng'at muneno kata kenu wuon nigi dongruok, kendo ng'at man gi chuny mar miyo dongruok obi e piny. Mar ariyo, kwase yiero jogi, wang'i anena wach mshahara mar county governments cha mokwongo. To mar ariyo kendo nyaka wang'i anena ni to
jowa moyiero gi bende pesa gitiyogo e yo madwarore ma weche kaka mibadhi, weche mag ng'iewo mtokni madongo dongo gi, weche mag ni ng'ato en gavana mar town moro, mar county moro, to osiko en inenega ma Kisumu emochame lunch, te magodhiambo inti otiyo kod pesa oganda marach, nyithindo moko thoyo osiptal, jopuonj moko ok nyal kata yudo kaka gichopo e skul nikech chuodho dino ndara, kata mana ndiga ok nyal ringo. Koro magi wadwa ni mondo kaka gitiyo gi pesa gi. To mogik ni ka gidhigo kwachope kura, voter turnout e gima wadwaro kod voter registration mokwongo. Idhi register to kisebedo kod opande no, obedi kaka pesa ni moro minyalo tiyogo kinyi ng'iewo chagi. Dhigo kura kogwen chieng' goyo kura. Erokamano. Agoni erokamano nya Collins wacho ne wabedi ka wayiero jotelo makare ma ok ni kinde ka kinde Kisumu kata Homa Bay ni wan kuonde ma ji nyalo rome. Ok dang wasika zikane gavana marwa wen wasikwa nene mana Nairobi ka indi otende madongo dongo gini gima gidhi maber to oganda wato inyore osuptal, oganda wa nyithindo ok nyal dhi sikul, barabara mantiere gwenge wa kata gari kata ndiga kende ok nyal kalore. Wane kaka bende wanyalo inua sectors matindo machalo kaka mag boda boda, magweko mag jua kali mondo mi oganda wa bende kik nindke. Jatelo maber en jatelo moyieng to oganda morito bende oyieng. Ka wuok e Lolwe TV ma indi en Kuku mar Wach, kama indi to ne en wuodu Collins Oneko ma bende en director mar Airtel. Ageno ni en be wasekonyo e sector no achiel ari adek moko setimo. Collins agoni erokamano maduong' ahinya kuom chopo e Lolwe TV. Ka idhi Nyasaye ogwedhi nyaka wachak wadar kendo. Erokamano. Mano ero en Kuku mar Wach kod Angel Fulo mpaka.